Aya, Okayo aneno ka itamori mitamorenga, ng'en ang'o matimore Okayo? Ang'o mokiyieri godo e kinde ma bende joweteni loso? Nitie example ma achiwo ka to chal ni ji ok winje. Gima ineno timre ma ilari gi ng'ane El Nino gini timo kani is the same thing matimore Kaluowa. Niko kelnwa ndara to waneno ni mano koro ng'ano timonwa gima lich. Pachok de lokre. It's okay. Na El Nino kiloso ji oling ji winji. Aya, Koro jomoko bende ka loso ti winja winja. No problem. Koro chal ka gima otimni favor. You understand? To Owiya o explain gima maber. Tij police kate bed mani Ruto kugelo directive mondo mi obed gi security. It is the role of the police to ensure that there is peace and order. And gine chick olo. Omiyo okane gima onego ben gimigo ne erokamano. Jatendo bila en ng'ae piny Kenya mangima. Kinge koramna kopogore koramna go gai maru. Jatendo bila en Inspector General, which is an independent office. Okay. Exactly, an independent office. In fact, Inspector General okonego beni bedo kada directed gi president. Mano is the role of mane gima constitution nokelo. Constitution mineno wakoni Raila nokelo ni. Okelo ni indi gine Inspector General of Police and an independent office. Moko nego beni president direct kaka dwaro. You understand? At the same time, when someone talks about custodian, ni koro nitie an individual mani office, monego beni control gik moko. Mano ke gima constitution o envision. Constitution moko ni Raila no gore neni. Constitution ni okoni in kaka custodian, fine. But we have to work within the precincts of the law. Constitution ungiso kaka onego beni timo gik moko. And it's supreme law of the land. Kinyalo konia ni what depend on aneno kuchako yo. No, he confused gimomiyo wako ne president Ruto erokamano. Gimomiyo wako ne president Ruto erokamano.